Jodak maboro e kar chung'od bura ma Halego Songa e kaunti ma Siaya onyiso fuong'ruok ma giyudo bang' piny owacho bagonegi chenro mar kawo pande kod ndikruok luto ombulu maonge chudo moro amora. Thothgi yango ni gisebedo kod midhiero mathoth e manyo chenrogo moting'o bor mar wuoth kod koso omenda maromo Gana 1,000 mar yudo pande. E kindeno ne gipuoyo piny owacho kuom chwalo chenro mage machiegni gi jopiny ka gijiwo jopiny ahinya to rawere mondo omi owuog oko kaw opande kendo ndikre kaka jolut ombulu. Chenrono bende nota e kar chung'od bura ma Bondo. Ing'en ber ka bet go pande ni nyalo go kura to be kata kidhi manyo kibarua moro to nyaka ibed go pande. Opande tije ng'eny. Koro sama wan e gweng' kucha to wayudo ka jomoko nitie machopo i offices kuondgi kawo gi muda mang'eny. Koro kokele mashinani machiegni kama office mangima okel ka mondo ji okaw opande to waduoko erokamano. Chenro ni opange kokalo e office Raymond Omolo. Koro waduoko erokamano ne Raymond kuom gima otimo ni joboro kawuono. Nyoro nya wan Usonga, kawuono wan Boro kata kawuono seche gi bente joman Bondo. Koro en chenro maber kendo makare. Waduoko ni yudhe erokamano kuom kar romgi. Gin ka chakro okinyi ba wasetimo moko osedhi to kaka gidhi giluongo jomoko. Koro en gima ber. Koro atemo nyiso yudhewa mondo gibi mondo gikaw kura. Gikaw ID not kura. Mondo ID okonywa in 2027 mondo wakaw go kura mondo wayier go jotelo mabeyo madwaro. Pande kin go pande nyalo timo gimoro amora. Inyalo yudo tich, inyalo goyo kura. Yani in free gimoro amora. E kinde nyasi